Yesu noa odhi e got Zeituni. Gokinyi mang'ich nodonjo e hekalu kendo. Eka ji duto nodhi ire. Nobet piny mopuonjogi. To jondiko gi jo-Farisai nokelo dhako monwang' ka terore. Kane gisekete e diergi, ne giwachone niya, "Japuonj, dhakoni nonwang' ka terore. To e chik Musa nochikowa mondo mon makamagi ochiel gi kite. In to iwacho nadi kuome?" Mani ne giwacho ka giteme mondo ginwang' wach made gidonjnego. Yesu nolung'ore piny, nondiko e lowo gi lith lwete. To kane gijiwo penje, noting'ore mowachonegi niya, "Ng'at ma onge richo kuomu mondo okwong ochiele gi kite." Eka nolung'ore piny kendo, nondiko e lowo gi lith lwete. Kane giwinjo, ne giwuok achiel kachiel, kochakore kuom jomadongo, to Yesu nodong' kende. Dhakono kochung' e nyime, Yesu koting'ore nopenje niya, "Dhako, eregi? Onge ng'ato mang'adoni bura?" Dhakono nowacho ni, "Onge ng'ato, Ruoth." Eka Yesu nowacho niya, "Kata an ok ang'adni bura. Dhiyo, nyaka ati nende kik iketh kendo." Eka Yesu nowachonegi kendo niya, "An e ler mar piny. Ng'ama luwa ok nowuoth e mudho ngangʼ, to nobed gi ler mar ngima." Emomiyo jo-Farisai nowachone ni, "In inyiso kuomi iwuon. Nyisruokni ok adier." Yesu nodwokogi niya, "Kata ka anyiso kuoma awuon, nyisruokna adier, nikech ang'eyo kama aaye kendo kama adhiyoe. Un ok ung'eyo kama aaye kata kama adhiyoe. Un ung'ado bura kaka dhano, an ok ang'ad bura ne ng'ato. To kata ka ang'ado bura, bucha en adier, nikech ok an kenda, to an gi Wuoro manoora. E chiku nondiki ni, wach ji ariyo en adier. An ema nyiso kuoma awuon, kendo Wuoro manoora bende nyiso kuoma." Emomiyo ne gipenje niya, "Wuoru ni kanye?" Yesu nodwokogi ni, "An ok ung'eya, kata Wuora ok ung'eyo. Ka da ung'eya, Wuora bende da ung'eyo." Wechegi nowacho ei od keno ka nopuonjo e hekalu. Kendo onge ng'ama ne omake, nikech ndalone ne pok ochopo. Eka nowachonegi kendo niya, "An adhi, kendo unudwara, to unutho e richou. Kama adhiyoe, un ok unyal biroe." Jo-Yahudi nowacho niya, "Obiro negore koso? Nikech owacho ni, 'Kama adhiyoe, un ok unyal biroe.'" Nokonegi niya, "Un jomwalo, to an ajamalo. Un jopinyni, to an ok ajapinyni. Emomiyo awachonu niya, unutho e richou, nikech ka ok uyie ni an en, to unutho e richou." Eka ne gipenje ni, "In e ng'a?" Yesu nodwokogi ni, "An emano ma asewachonu nyaka aa chakruok. An gi weche mang'eny ma adwaro wacho kuomu kendo ng'ado bura kuomu.
to jal mano ora en adier, kendo an awacho ni piny mago masewinjo kuome. Wach ne ok odonjonegi ni nowuoyo kodgi kuom Wuoro. Eka Yesu nowachonegi niya, chieng' kuseting'o Wuod Dhano malo, eka unung'e ni an en, kendo ni ok atim gimoro gi tekona awuon, to awacho wechegi mana kaka Wuoro nopuonja. Kendo jal mano ora ni koda, ok oweya kendo, nikech an atimo malong'one ndalo duto. Ka nowacho wechegi, ji mang'eny noyie kuome. Yesu nowacho ni jo-Yahudi manoyie kuome ni, un kusiko e wachna, eka unubed jopuonjrena adier, kendo unung'e adiera, kendo adiera nomiyo ubedo thuolo. Negidwoke niya, wan koth Ibrahim, nyaka nene ok wan misumb ng'ato. In iwacho nade ni unubed thuolo? Yesu nodwokogi niya, adier adier awachonu, ng'ato matimo richo en musumba richo. Misumba ok bed e ot ndalo duto, to wuowi obedo ndalo duto. Omiyo ka wuowi omiyo ubedo thuolo, eka unubed thuolo adier. Ang'eyo ni un koth Ibrahim, to udwaro nega, nikech wachna onge gi thuolo e iu. An awachonu gima aseneno kuom Wuoro, to un utimo gima useneno kuom wuonu. Negidwoke ni, wuonwa en Ibrahim. Yesu nowachonegi niya, ka un nyithind Ibrahim, timuru tich Ibrahim. To koro udwaro nega, an ng'at mosenyisou adiera, mana winjo ka Nyasaye, ma Ibrahim ne ok otimo. Un utimo tich wuonu. Negiwachone ni, ok wan kimirwa, wan gi Wuoro achiel, en Nyasaye. Yesu nowachonegi niya, ka da Nyasaye en wuonu, da uwera, nikech an naa ka Nyasaye, kendo koro an ka. Ok nabiro gi tekona awuon, to en ema noora. Marang'o gima awacho ok donjnu, nikech ok unyal winjo wachna. Un mag wuonu Satan, kendo gombo mag wuonu ema udwaro timo. En janek nyaka aa chakruok, kendo ok ochung' e adiera, nikech adiera onge e iye. Kowacho miriambo, owacho kaka kido mare obet, nikech en jamiriambo kendo en wuon miriambo. To nikech an awacho adiera, ok uyieya. Ng'ano kuomu manyalo nyaga gi wach ni an gi richo ka awacho adiera? Ang'o momono uyieya? Ng'at Nyasaye winjo wach Nyasaye. Gimomiyo un ok uwinj, nikech ok un jo-Nyasaye. Jo-Yahudi nodwoke niya, ok wawacho kare wan ni in ja-Samaria, kendo ni jachien ni kodi? Yesu nodwoko ni, aonge gi jachien, to an amiyo Wuora duong', to un uchaya. An ok adwar duong' mara, nitie jal madware, kendo ma ng'ado bura. Adier adier awachonu ni, ka ng'ato omako wachna, ok none tho nyaka chieng'. Jo-Yahudi nowachone niya, koro wang'eyo ni jachien ni kodi. Ibrahim notho, gi jonabi bende notho,
to in iwacho ni ka ng'ato omako wachna ok nobel tho nyaka chieng'. In iduong' moloyo wuonwa Ibrahim manotho koso? Jonabi bende notho. Itimori iwuon ni in e ng'a? Yesu nodwokogi niya, ka amiyora duong' awuon, duong'na en nono. Wuora ema miya duong', ema uwacho ni en Nyasachwa. To un ok ung'eye, an to ang'eye. Kendo kada awache ni akiaye, dadok jamriambo kaka un. To ang'eye, kendo wachne amako. Wuonu Ibrahim ne mor kuom neno ndalona, to noneno, kendo chunye ne yom. Eka jo-Yahudi nowachone niya, pok iki ochopo 50, to isaneno Ibrahim? Yesu nowachonegi niya, adier adier awachonu, kane Ibrahim pok obetie, an ne antie. Eka ne gikwanyo kite mondo gichielego. Yesu nopodho kendo nowuok e hekalu.